Nyasachwa kendo Wuonwa wabiro mili odiochieng' ma kawuono. Wagoni erokamano kuom bedo kodwa ka wasomo wach Nyasaye ni mondo ibede kodwa. Roho ni maler mondo okonywa wasom mondo wang'e ni wach mane midwaro pimonwa kawuono. Erokamano chak kodwa kendo itie kodwa e nying Yesu Kristo. Amen. Janeno gi jawinjo marwa warwaki kawuono bende. Kawuono wadhi somo sura mar 5 e kitabu mar Chakruok. Wasomo kitabu mar Chakruok. Wan e sura mar 5 kawuono. To wachni bende inyalo yude e weche mag ndalo 1, 1 nyaka 4. Kitabu mar 1 mar weche mag ndalo 1, 1 nyaka 4. Wasomo. Ma e kaka ochan tienge mag nyikwa Adam. Kane Nyasaye ochweyo dhano, nochweye machal kode owuon. Nochweyogi dichwo gi dhako kendo chieng'no ema nogwedhogie mochakogi ni dhano. 3. Adam ne jahigni 130 kane onyuolo wuoyi machal kode mochako ni Seth. Bang' mano, Adam nochako dak kuom higni 800 kendo nomedo nyuolo nyithindo moko. 5. Notho ka en jahigni 930. 6. Seth ne jahigni 105 kane onyuolo Enos wuode. Bang'e nochako dak kuom higni 815 kendo nomedo nyuolo nyithindo moko. 8. Notho ka en jahigni 912. 9. Enos ne jahigni 90 kane onyuolo Kenan wuode. Bang'e nochako dak kuom higni 815 kendo nomedo nyuolo nyithindo moko. Notho ka en jahigni 905. Kenan ne jahigni 70 kane onyuolo Mahalalel wuode. Bang'e nochako dak kuom higni 800 kendo nomedo nyuolo nyithindo moko. Notho ka en jahigni 910. 15. Mahalalel ne jahigni 65 kane onyuolo Jared wuode. Bang'e nochako dak kuom higni 800 kendo nomedo nyuolo nyithindo moko. Notho ka en jahigni 895. 18. Jared ne jahigni 162 kane onyuolo Enoka wuode. Bang'e nochako dak kuom higni 800 kendo nomedo nyuolo nyithindo moko. Notho ka en jahigni 962. 21. Enoka ne jahigni 65 kane onyuolo Methusela wuode. Bang'e nowuotho gi Nyasaye kuom higni 3 kendo nomedo nyuolo nyithindo moko. Nyaka nodoko jahigni 365. Bang' wuotho gi Nyasaye kamano, ne ok ochako nene kendo nikech Nyasaye nokawe. 25. Methusela ne jahigni 187 kane onyuolo Lamek wuode. Bang'e nochako dak kuom higni 782 kendo nomedo nyuolo nyithindo moko. Notho ka en jahigni 969. 28. Lamek ne jahigni 182 kane onyuolo wuoyi. Nowacho niya, Wuoyini noduog chunywa kuom tich matek moseket kuomwa nikech kuong' ma Ruoth Nyasaye osekuong'ogo lowo. Kuom mano, nochake ni Nowa. Bang'e nochako dak kuom higni 595 kendo nomedo nyuolo nyithindo moko. Notho ka en jahigni 777. Kane Nowa osedoko jahigni 500, nonyuolo yawuote 3 ma nyinggi Shem gi Ham kod Jafeth. Mae wach mwasomo kawuono, sura mar 5 mar Chakruok. Wagono Nyasaye erokamano. Nyasaye wasomo muma ni mondo wang'e kaka ne piny chalo chon nikech wachake gi muma machon. Ruodhwa manie polo, nyingi obed maber, gima idwaro timore e piny kaka timore e polo. Imiwa tinende chiemo matinende iwenwa richowa kaka wawene jogo matimonwa marach. Kik iketwa kar tem to ogolwa e richo. Amina. Erokamano jawinjo gi janeno, wasomo mana matin to ber kimanyo muma, muma ber somo, nitiere weche mang'eny manie i muma ma Nyasaye nyalo dwaro ni mondo otang'nwa kendo opuonjwa. Koro ber kinyalo manyo muma minyalo ng'iewo, minyalo yielo, misom, miwinj ni wach mane ma Nyasaye temo wacho. Erokamano, warom kendo e sura mar 6. Nyasaye mondo obed kodi. Amina.